Okinyi ma kawuono jipowa biro wuok kuom Jaduong' Dan Karl Marx Okendo kod Charles Odoyo. Akwayou ni mondo wadhiuru nyime. Erokamano jawinjo, odiechieng' ma kawuono wadwa ng'iyo wach moro matin ma wuoyo kuom hera mar Kristo. A topic madwa wuoye wacho ni dwaro mar hera, the demands of love. Walemo. Wuonwa kendo Nyasacho mipolo malo. Wating'o nyingi okinyi ma kawuono sabato mari makende. Yie mondo iriwri kodwa kwadwa wuoye wachni, roho mari mondo telnwa kendo chop kuonde duto ma jogi nitie, kimulo chunygi kuonde ma gintie kendo miyo gi ot makende. Erokamano kwachako nyaka watiek e nying Kristo ma Jawar. Amen. Abro kwayo Jatich Nyasaye Charles mondo somna Jo-Korintho mar 2 5:14 ni to dwaro mar hera en ang'o? Wacho kama. Yes. Nimar hera mar Kristo chunowa, kwang'ado wach kama, ni ng'at achiel notho ni ji duto, emomiyo ji duto ne otho. Kendo notho ni ji duto mondo joma ngima kik obed mangima ni gin giwegi, to ni en manotho negi kendo nochier negi. Erokamano. Mang'iso ni kare ka in gi hera, nitie gik ma hera chuni ni nyaka itim. Wan gi kit hera mopogore mang'eny. Nitie hera mar ng'ama dichuo gi ng'ama miyo mag jogo mokendre hera gi mar dak. Nitie hera mar janyuol kod nyathi. Nitie hera mar osiepe kata mag jogo matiyo kanyakla achiel. Hera gi opogore. To hera mawuoye, wawuo kuom hera mar Kristo. Dwaro ma hera nigo en ang'o? Mang'iso niya, dhano kwang'iyo mos e wang' pinyni, ni kare dwaro mar Kristo momiyo obiro mondo warwa, noherowa. Kare mondo ng'ato obed ja Kristo, ok ni ng'ato nyaka we mana timbe maricho ni eko bed ja Kristo. To kang'iyo hera mar Kristo, Kristo nokowe gigo maricho e polo mondo obi owarwa. Tadier mantie ni Kristo nowe gigo mabeyo lilo mondo obi owarwa. Omiyo kwawuoyo kuom hera, ni kare ok en ni ng'ato wuog we time maricho ni kibed ja Kristo. Ni mondo ibed ja Kristo madieri, kare nitie kata gigo mabeyo minyalo weyo mondo itim dwaro mar hera mar Kristo. Mang'iso ni inyabet e comfort zone, inyabet e ngima maber ma iyudo gik moko duto. To hera mar Kristo ma wawuoye ka demand ni nitie gik ma nyaka iwe comfort zone mar gik mabeyo mineno kata makonyi miyudo mayom mondo iti ne Kristo. Omiyo ahero wach moro. Kane Yesu chiemo gokinyi e dho nam Galili, owuoyo kod jopuonjrene. Kwang'iyo Johana 21:15-19, owuoyo gi Petro. To ng'iso Petro wach moro. Jatich Nyasaye wacho nang'o? Kane gisegago, Yesu nopenjo Simon Petro niya, Simon wuod Johana, ihera moloyo joma moko gi koso? Nodwoke ni, Ruoth, ing'eyo ni aheri. Yesu nowachone niya, kwa nyiromba. Eka nochako penje kendo niya, Simon wuod Johana, bende ihera? Nodwoke ni, Ruoth, ing'eyo ni aheri. Yesu nowachone ni, kwa romba. Bang'e nopenje kendo mar adek niya, Simon wuod Johana, ihera adier? Petro noparore nikech mano ne penjo mar adek ni ihera. Omiyo nodwoke ni, Ruoth, ing'eyo gik moko duto, ing'eyo ni aheri. Yesu nowachone niya, kwa romba. Adier, adier awachoni, kane in rawera, to ne irwakori kendi iwuon, kendo ne ibe kamoro amora mihero. To chieng' moro ka idoko ng'at ma oti, to nirie lweti mi ng'at machielo ema norwakni lepi, kendo teri kama ok idwar dhiye. Nowacho kamano mondo kit tho mane Petro biro miyogo Nyasaye duong' ong'ere. To kane Yesu osewacho wechego duto, nokoni Petro ni, luwa. Erokamano. Kristo kawuoyo gi jatichne kendo japuonjre ne Petro, oluongo Petro nyadidek.
To be wasepenjore ni ang'o miyo Kristo noluongo Petro nyadidek? Nikech ka ng'ato luongi ing'ama ng'ongo, oluongi ni ng'ane, kata mfano ma jatich Nyasaye Odoyo. Aluongi ni Odoyo, awuoyo kodi, iyiena maber. Kendo achaka luongi ni Odoyo. Kendo achaka luongi kendo nyadidek. Mang'iso ni nitie pek e wach madwa wacho. Mang'iso ni gimane Kristo timo, nokoluonga luonga Petro, noluongo nyinge, to nodwa ng'eyo ka Petro be duoko gi mor kod hera. Nikech luong nyadidek noken luonga luonga, to oketo attention mar Petro mondo ong'iyane, nikech ka oluonge mar adek to Petro chich. Ni to luongni koro luonga nyadidek. Mang'iso ni pache duto odhiye wacha, kendo noduoko gi hera kowacho ni aheri. To Kristo ng'ise niya, kwaromba. Mar ariyo, kwaromba. Mar adek, kwaromba. Then kanotieko to ng'ise ni luwa. Mang'iso ni hera mar Kristo mondo mi wabedgo, nyaka wawe gigo ma wan go kaka talents, tijewa, mondo watim tich mar Kristo. Nyaka wawuog e comfort zone marwa mondo watine Kristo. To ka hera ok oterowa kanyo, nikech hera mar Kristo chunowa ni nyaka watim tichne, omiyo obiro gola mondo adhi aland wachne ne ng'ano madwaro warruok. To ka ok anya wuok, ka neno ni bete kanisa ema nyalo konya, ni ok anya wuok mondo adhi amany rombo molal, mang'iso ni pok hera mar Kristo timanade ochuna. Omiyo kaka ja Kristo, nitie seche ma hera mar Kristo nyalo chuni mondo itim gigo moko mopogore gi gigo manipango mondo itim. To en adieri ni kwa hero Kristo to nyaka watim kamano. Koluongo Petro, wang'eyo ni achien Petro nodhi mokwedo Kristo. To kare nitie, nong'eyo e kit ngimane, ok wanya wacho ni Kristo ne kia ni Petro biro kwede. Nong'eyo ni Petro biro time nade? Biro kwede. To nikech hera manoseguro e chuny Petro, mano oluongo go Petro, ma Petro oduoko gi mor, kendo ng'ise ni kwaromba, mang'iso ni tich ma Nyasaye miyowa kokalo kuom herane en ni mondo wakwang'owa rombe. Oluongi mondo ibed jakwath, oluongi mondo ibed jayalo, oluongi mondo ibed jadikones, oluongi mondo iti tich moro amora e kanisa. Mang'iso ni Kristo oluongi mondo ikwa rombe kod hera. Nikech kionge kod hera, ibro bedo ng'ano ma ka rombe odonjo, tini chwado rombe. Pare ja Samaria, ng'ama noyude bath yo ka jokuoge ogoyo. Ng'acha nokawe motere kanisa. Motere ok e kanisa, otere e kar thieth mondo thiedhe. Mang'iso ni Kristo koyudowa oko kucho, ka timbe mag piny osegowa, pinje mag piny oselonyowa, pinje mag piny osewa duk, to kawowa to kelowa kama nade? Kama ber, okeli e kanisa. To kibedo jakwath marach, ma in joge Nyasaye misiki timo nade? Iduong'o wigi. Kineno ng'ani wuok marach, ng'ano iwang'o e kanisa, mang'iso ni ok iti tich Nyasaye gi hera manoluongi. Omiyo samoro isedhi oko, samoro isetimo tich Nyasaye marach, samoro iseketho weche, isethuo ji, isegolo ji e kanisa, to gima duong' jawinjo ni pod nitie thuolo. Kristo pod ni kodi gi dwaro. Kristo pod ni kodwa gi kinde mondo wakaw herane, warwake chunywa mondo wati tichne. Omiyo kik wajogi, nikech kwa jok to wan bende wachiko yo mar lal. Omiyo kane wasetimo marach, mwasewuok hera, wasechiwanyo joge Nyasaye, to en gima ber mondo wakwa ng'uono, mondo wayud hera mar Kristo, mondo wati tichne. To gima duong' ni ja Kristo ka ja Kristo be wakaw thuolo mondo wati tich mar Kristo. Be hera no chunowa, nikech Kristo notho ne wan. Omiyo ka notho ne wan, ngima mwadak ok wadag ne wan, wadak ne Kristo. Gigo duto ma wan go mabeyo, koro nyaka wawe mondo wati ne Kristo kuom manyo jogo molal mondo wakel. Mabeyo go ok rach, to Kristo be nowe mabeyo, nokwe maricho. Ok ochuno ni nyaka we maricho lilo kore kiyud warruok, kata mabeyo wanyalo weyo mondo wati ne Kristo mondo mi wayud warruok. Erokamano. In Nyasaye mangima mani polo malo, erokamano kuom miyowa thuolo mar wacho wachni. Te wakwayi Nyasachwa ni watiyo
gi duol mar Radio Ramogi mondo ochomne jogi kuonde duto ma gintie. Yie mondo imi gweth makende jogo duto mokawo chenro, yie mondo ipargi. Jogi duto mawinjo wachni, yie mondo imulgi, matuo ichuogi gi sindene maling'ling Kristo mondo giyud chang. In Nyasaye mangima, roho mari mondo telnwa gi jogi duto mawacho wachni e piny mangima, jogo duto madwaro warruok, yie mondo ifwenyri negi kokalo kuom rembi e nying Kristo ma Jawar. Amen.